Dwe mar 9 higa ka higa piny ngima hingo odiechieng' kata ndalo midwa ni mondo mi ji ong'e kendo jopuonjre mathoth kotenore kod tuo mar ringa mar remo ma bende dendo gi dhowe ni sickle cell. Ma Septemba wanyalo wacho ni en Sickle Cell Awareness Month. Kamora mora ma intiere machiegni e penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka, wapuonjore, wang'eyo gigo monego bed ni wang'eyo mondo wabed kod ngima makare. Amor mokalo ni wenda nitiere studio, abomiyo gi thuolo gibonyisowa ni nying gi ng'a, gia kanye, kok waketho kinde kata matin, wadonje twak kachiel. To kapok amiyo gi thuolo, akwayi gi ng'uono mathoth ni kawie thuolo mondo mi bed piny, ichikiti iwinje chenro makawuono mar Sickle Cell ka en Awareness Month kata dwe ma wadwa ni mondo mi ji opuonjre, ji ong'e mathoth kotenore kod tuo mar Sickle Cell. Abo chako koda nyadendi wacho ga ni ladies first. Machiegni e penj laktar. Anyao Genya Masat. Adak Kibra. Idak? Kibra. Akwayi ni boting'o duondi malo nikech adwa ni oganda wa oyud gimiwacho maber mondo mi wapuonjre Linda. Nyinga iluongo ni Collins Omondi, aja Kisumo Kanyawegi, adak area mar Ruaraka Babadogo. Machiegni e penj laktar Collins. Erokamano. An iluonga ni Bonsevic Otieno, ja Homa Bay County, Oyugis, Kachien. Nairobi ka aya Kibera. Yes. Machiegni Otieno e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Felix Odhiambo Otieno, an wuod Homa Bay County, Kabondo Misambi. Gie thuolo ni antiere Nairobi kaka achiel kuom jothieth ma tiyo machiegni kod tuo mar sickle cell. Kendo adak Rongai. Amor mar bedo kod dwe studio nikech en Awareness Month, wabogo mbaka kendo wabro ng'iyo ane gimonego bed ni oganda wang'eyo kotenore kod tuo mar sickle cell. Felix machiegni Otieno, Collins kachiel kod Linda, amor mar bedo kodu nikech en Awareness Month. Abo chako kodi Otieno. Kwa wacho ni Awareness Month, en ang'o midwa ni oganda wa ong'e? Awareness Month, an kwanza kachako ni kaka nadongo na kata an kenda na kia wach sickle cell mang'eny. Abiro puonjora ng'eyo bang' kasetieko skul, koro kadwa ng'eyo ni ang'o matima gani. Koro koka puonjora wach sickle cell, ang'e ni sickle cell en gima chal kama, wanyalo bedo controlled kama. Koro maybe ka wanyalo, ka nitie joma nyalo konyo, maybe sirikal kata jopiny kaka jothieth, ginyalo konyo mondo wamed nyiso ji awareness no, ging'e ni sickle cell en tuo machal kamano. Nikech jomoko wacho ni en witchcraft, jomoko wacho ni, lakini koro nego ging'e adier mondo at least wagol myths ma ji oketo about sickle cell e wigi. Yes. Otieno, adier monego bed ni ji ng'eyo ni en mane? Adier ma onego ji ong'e ni sickle cell ok en tuo mar witchcraft, en tuo mar genetic disorder. To ok ni kiyude to life ni okethore kendo ni nyalo tho ka itin. Kendo kaka ji mang'eny wacho ni joma nigi sickle cell tek mondo gikal higa 18. Mago be myths machiel ma onego ji ogol. Koro ging'e adier ni en gima nyalo survive go to a long period. Yes. Abo dogo iri mondo mi binyisa ni fwenyo ni nitiere kod sickle cell ka ang'o mane timi nikech wachonwa kacha ni kaluwore kod gik mane timi no king'eyo ni en sickle cell. Abo dogo iri bang'e. Collins, yiena mondo mi abiri. Iwachona kacha ni un jolweny kata un warriors mag sickle cell. In kaka Collins, nifwenyo ni nitiere kod sickle cell kirom nade? Nafwenyo ni an gi sickle cell 2011, an gi higni 13. Sani an gi higni 26. Nadhiga niteraga hospital karem rama kata seche moko malaria moro mogoya matek. Koro an mang'e ni en malaria. Seche moko be ndalo no apani research pok notim ahinya. Idhi hospital kata mar sirkal, itemo thiedhi, idok adoka e ot. Koro 2011 no ema notera hospital ma abedo diagnosed for the first time monyisa ni an gi sickle cell. Linda, ini fwenyo ni sickle cell karang'o? Nyau Genya. An nofwenyo ni an gi sickle cell kan gi higni 2 through pain crisis. Kenyatta Hospital, mamwa nong'isa kamano. To chakre kanyo, nachako dhi checkups every month mondo okonya towards crisis. Nikech ka crisis, rem ma crisis medore, ng'ato nyalo ngima ng'ato nyalo dhi.
koro kanyo eka nachako chieth from 2 years. Ma sani in gi higni adi Linda? 26. Aha, machakre higni 2 higni 24 kiyudo thieth ka in kod sickle cell manyiso ni in jalweny kendo ikedo kod chandruok mar sickle cell. Idwa ni mondo mipuonj oganda wa ging'e gima en, ng'ato nyalo dak mobed maduong', mobed modhi skul kaka in, kata odoko nitere kod sickle cell. Abu duogo kuomi. Sickle cell en ang'o? Erokamano Ruth. Tuo mar sickle cell en tuo ma ikelo kata ng'ato nyalo yudo ka oluwore ni samoro janyuolne kata jonyuolge duto te nitiere nitiere kaka remo ma gin godo nitiere gi strain moro. So kanyalo wacho en ni sickle cell en tuo mamako remo, and en tuo ma ng'ato yudo kokalo kuom jonyuolge kata janyuolne, and en tuo ma ka ng'ato ni godo to wang'eyo ni e remo wan gi red blood cells. Koro iyudo ka red blood cells kuom ng'ama nigi sickle cell iyudo ka en gi abnormal cells kata cells ma en godo ok gin cells ma kawaida. Gima miyo wacho kama ni oseng'ere kata gima ji onego ng'e ni ng'ama ngima monge gi tuo mar sickle cell iyudo ka the red blood cells gin normal. Kawacho ni gin normal, onego ng'ato ng'e ni gin kaka donut without a hole, kata kisungu dendo ni biconcave in shape kata shape margi. Koro iyudo ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell en red blood cells ge ok en biconcave shape kata ok gichal kaka donut without a hole kata maonge gi buge iye. Koro iyudo ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell cells ge gin abnormal, gibedo gi the shape mar letter C, kata dwe ma kore ka wuok ma iluongo ni the crescent moon, kata ma ng'ato nyalo luongo ni gichal gi gimoro ming'ado godo lum dala cha. Ka dipo ni nitiere jawinjo mawinjowa to ibo neno ka en gima ok en kawaida. So iyudo ka gima miyo matimre ni ka cells ma red blood cells gi osebedo ka gin gi shape ma abnormal no, then ng'ato ok nyal bedo ka remo ringo e dende maber, kata oxygen kata muya chopo e dende duto te kaka owinjore, nikech cells gi nitiere kaka wabiro go mbaka mo en kaka gibedo, and gima miyo ng'ama nigi tuo mar sickle cell rembe oxygen mare kata muya mane iye ok chop e del duto te kaka idwaro. Koro tuo mar sickle cell anya wacho ni en tuo ma ng'ato yudo koa kuom jonyuolne, to ok en kaka ji osebedo ka paro ni samoro en uchawi kata weche mag juok kata weche mag samoro ni nyathina ni ng'ato hero. Hapana, gin gima biro kokalo kuom koa kuom jonyuol kabiro kuom nyathi kata kuom dhano. Kamano. En chandruok mabiro kowuok kuom jonyuol, onyalo bedo miyo, onyalo bedo wuoro. Emomiyo sani koro nitiere twak makende e piny ngima mondo mi ji ong'e ni kapok udonje keny kata kapok umako ich, ber kung'eyo chalu mar sickle cell, mondo mi kaponono ni ng'ato en karia kata ng'ato nitiere kod sickle cell, to ng'iyo ni kaponono nonyuol kata oyudo nyathi to nitiere thuolo mamalo mokalo ni nyathine nyalo bedo kod sickle cell. Iwinjo kaka jalony marwa opimonwa, en kido kata lokruok mar kidieny mar remo wadendo ni red blood cell. Red blood cell red cells kaka wasepuonjore e chenro mar penj laktar ka ani oluorore maber. To kaponono ni chandruok mar sickle cell nitiere, to dhi loko kite kaka wanene picha. Akwayo mondo mi director na otang' ni picha no kaka chal, kamano e kaka red blood cell dhi loko kite, kendo koro bro chalo kod dwe ma kor ka wuok kaka waneno e picha kanyo, ma bende bro miyo okoringi kata okokal mayom e leche mondo mi ochop kuonde mopogore opogore. Abuduogo iro Otieno. Otieno ni wacho kacha ni kotenore kod ranyisi mani winjo kinde ka kinde niteri e osiptal. Ang'o mani winjo? Ang'o mane timore e dendi? Manyalo paro maber, ano sickle cell no fwenyi ando kan gi dweche 9. Dweche 9. Koro time no kanyal paro maber, lakini time mana kora elewa naneno ka seche moko denda na kuot, wanga bene lokore bedo yellow, kasto awinjo rem e joints ga. Koro kana adhi hospital to koro kamano to ng'isa ni en sickle cell.
lakini pod nakia ni sickle cell en ang'o to timo ang'o, to en giminyalo thiedh kaka malaria koso ok en gimanyalo rumo. Koro mano kaka nang'eyo. Mathoth ne in iwinjo rem e fuoni mag dendi kaeto ne wengegi ne lokore kaachiel kod Denda na seche moko ne kuot e tienda gi ka lweta. del kuot kaachiel kod wang' malokore, mago gik mane ineno kuomi. Yiena mondo mi abiri, in iwinjo ang'o kata nineno ang'o manomiyo ne idhi kuom kata noteri kuom laktar mondo mi pimi sickle cell? Rem e fuondena. Alafu seche moko ka dala atuora immediately. Seche moko be ka koyo ng'eny awinjo ka fuondena chako rama, kamano. Linda, ranyisi gi be nineno? Kata nowach ni ne timoreni? Naneno kendo nawinjo nikech kadhi dala nichuoya yath mondo kik abed gi malaria, lakini nochuno nyaka abed gi malaria nikech a change climate. Koro kadhi dala kaduogo nyaka tayud crisis, mano ochuno ni otera hospital sa. Aduogo iri, awinjo ka ranyisi ma warriors gi te neneno kata mano wach negi neno en rem e fuoni, samoro wang' nyalo lokore, en dhi e osiptal kinde ka kinde, kaeto wach mar loko climate kata kor lwasi ni bende awinjo ni sasa mano dhi dala koduogo to bet matuo kod weche makamago. Wamula ne rem mag fuoni, ang'o matimore ma ang' nokel rem ni? Awinjo ka Linda oluonge ni crisis. Erokamano Ruth. Gima nyalo miyo jal manigi tuo mar sickle cell bed kod crisis kata rem ma giwinjo e dendgi en ni mana kaka ne wasewacho ni kidieny mar remo iluongo ni red blood cells olokore, iyudo ka olokore, ok en round ma normal, kendo gibedo gi shape ma mar letter C kata ma is crescent shape. Koro iyudo ka number 1 kata jogo manigi tuo mar sickle cell iyudo ka the cells are abnormal, kendo ka gisebedo abnormal kamano to gibedo ka ginyalo makore mapiyo. Mar ariyo, the shape ma gin godo ok yienegi mondo mi giringi e leche kuonde ma remo kalie maber, kendo mano miyo ka sama mago timore to ginyalo makore kata ginyalo makore giwegi the abnormal cells to cause a blockage, kata ginyalo makore ka gibet e wall mar kata the wall mar leche ma kuonde ma remo rimbe. Then koro iyudo ka gise block, then nyiso ni remo ok nyal kalo kuondego ka chopo kuonde mamoko ma parts of the body kuma pok ne remo nochope. For example, komako lwedo kar okumbo ng'ato ka, tiro ka gimoke leche manitiere kuondegi, then nyiso ni remo ok nyal kalo mondo machop koneki maber. Sama remo ok okalo maber, oxygen be ok chop kone, kech oxygen gi chiemo mar del en gin ma mike del kokalo kuom remo. Koro ka gisemoko kae, then giketa blockage, then mane kaka rem chakore. And then rem mathoth ne bedo ka gin rem mabedo kuonde ma nitiere gi joints, kata kuonde ma joints mag del, kata iyudo ka thoth ne gibedo kuonde ma nitiere gi small blood vessels kata gima luongo ni leche matindo. Koro mago kosemakore, tiyudo ka koro ng'ato ne gi thuolo malach ahinya mobed mondo mi winj rem. To ng'ama gi sickle cell tiyudo ka nekech cells ka gin ma normal, ginyalo ringo maber, and remo nyalo ringo maber, kichok gimakre, and they are flexible, ginyalo kokalo kuom even leche matindo goeko. Koro ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell en chandruok mare mar rem ikelo nikech the abnormal cells magin red blood cells nyalo makore, kendo nyalo miyo remo ok ringi ba to rem bedo mang'eny. Kamano. Yienwa mondo mi wakwaw yweyo nyakwara Mugi Ajiwang', ka waduogo to wabong'ane gima ang' nomi wenge ng'ato lokre, gimomiyo ang' nobed kool, ma bende oseduokwa kacha nikech chiemo kata madini ok chop e fuoni mopogore opogore. Ang' nomi jatuo bedo kod rem mang'eny, olo kaachiel kod obiro winjo ka gima entiere kod rem kuonde mopogore opogore. Seche mage minyalo fwenye mapiyo piyo ni nyathi nitiere kod sickle cell? Ka en jadweche 9, ka en jadweche 2 kaka Linda, koso jumbe 2 kaka Linda, koso inyalo fweny kanye, e thuolo mane, to en ang'o monego bed ni timo? Kik idhi mabor nyakwara Mugi Ajiwang'.
Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin. Ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata file za JK 25 kgs 5 pieces, Duracop Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kuluantia oda. Ino kiloko rikata matin. Domae ma enwoda maduong jaga. Kuluant anasero mogiji temantie kae. To anpokaneno jaga. Baba, enango marach. Kura enango marach kijaoda. Baba. Kawuono an kod jolweny makedo kod weche mag sickle cell kendo en awareness month, tiende ni en dwe mwadwa ni ji mang'eny opuonjre kendo ng'e wach mar ringa mar remo. En tuo kata en chandruok mamako ji mabende wuok kuom jonyuol. Onyalo bedo miyo, onyalo bedo wuoro. Awinjo ka wach mar rem ni biro mang'eny mokalo. Rem ni seche mobiro en rem machal nade? Ka wanyalo pima matin. Kinyalo kete 1 nyaka 10, kinyalo rete 1 to 10. Ninyalo kete kanye? 10.
Apar. 10 over 10. Linda, inyalo keti adi? 11. 11 out of 10. Otieno? 10. 10 out of 10. Manyiso ni en rem mang'eny kabisa. Seche ma rem ni biro thothne itimo nang'o kata ng'at matiere machiegni kodi onego bed ni timo ang'o mapiyo piyo? Machiegni kodi onego umanyni yedhe makweyo remo kata painkillers. Koro alafu onego bed machiegni observe okonyi gi pi modho, pi nyalo konyo sana sana. Alafu seche ma funde ni girami kata konyo onego irieri mondo ka ginyalo temo kinego red blood cells no ka ginyalo temo kik giketgi kamae nikech pod gibo medo moko kanyo. Koro onego bed machiegni achiega kodi omiyi pi gi yedhe mekweyo remo, mekweyo rem. Amor gi duoko no mokalo nikech samoro en gima ng'ato kong'eyo, iwacho ni ber ka ng'ato nitiere machiegni kodi, omiyi yedhe makweyo rem kendo omiyi pi. Tiende ni onego bed ni wuotho gi ng'ato pile ka pile, bedo gi ng'ato sate sate odiechieng' kata otieno koso? Ok onego bed ni wuotho gi ng'ato sa ka sa nikech inyalo bedo ni in gosiepeni kata in kar tich. Ji ariyo kata adek onego bedo ni ging'eyo ni samoro amora crisis pain nyalo biro ni. Inyalo bet ni mor alafu after some few hours rem chako. Koro onego ng'ata ma nitie close ong'e ni ija sickle cell disease. To ka about painkillers, ok painkillers te manyalo duoko rem piny. Nikech ka en 11 ewi 10, mano en rem kamili. Koro nitie painkillers moko ma kimuonyo pod rem bedo. To nitie ma kimuonyo rem lal. After 5 minutes rem nyalo chako dok piny. Ngimani mar odiechieng' kodiechieng' chal nade Otieno? Kichiewo gokinyi, kaka iplan ngimani dhi gadhia maber, koso nitiere kamoro ma nyaka ng'ikruok bede odiechieng' kodiechieng'? Ngimana tinde aseng'iyogo kachiewo tamuonyo yath, kasemuonyo yath to ating'o painkiller. Ka ang'e nadhi wuoth tating'o painkiller, kata ka ang'e nadhi kamoro tabed gi painkiller e bag. Koro mondo sama nikech kata kama bete ni nyalo beta yan sawa, kasto baada kata 20 to rem chako. Koro abet ga gi yath ma koro ibet ready. Koro ing'e ni gimoro kochako tinyalo timo kama. Gi pi modho babet go machiegni. Kasto kaka Linda owacho, kama dhiye gik madhiye sana sana gi gik matimo, joma ni close koda onego ng'e ni an gi sickle cell. Mondo ka gima chal kama otimore kik gibuoga ahinya, ging'e ni ginyalo timo kama kata ginyalo timo kama. Yes. Gimotieno gi Linda temo pimonwa nyakwara Mugia Jowang' ni ngimani nyalo dhi nyime e yo makare kata odoko ni nitiere kod sickle cell. Inyalo dhi tich, inyalo dhi skul, inyalo timo gik ma oganda timo kendo ibro bedo kod ngima maber mokalo. Mak mana ni jogo mantiere machiegni kodi ber ka ng'eyo chandruok ma intiere godo mondo mikibedo gi crisis to gineno kaka gikonyi mapiyo piyo. Seche ma remo biro, Linda wacho kacha kachiel kod Collins ni ber ka imiyo ng'ato painkiller bro kwe rem kod pi. Ne wang'iyo cells kaka chal, gin cells ma ochalo makas ming'ado godo lum kata dwe makor ka wuok. Ginyalo makore mayot. Pimna gima pi timo kata kaka pi konyo e chandruogni sa crisis. Erokamano Ruth. Sama ng'ato chako yudo crisis, nyisore ne red blood cells kata part mar remo miluongo ni red blood cells ma are abnormal e thuolo ma ng'ato nigi tuo mar sickle cell, nyiso ni ginyalo makore mayot. To mana kaka nasewacho chien ni sama ng'ama nigi tuo mar sickle cell chako bedo gi rem, nyiso ni remo go the cells nyalo bedo ni ginyalo makore to the walls mag leche kata ginyalo makore giwegi ka girere sana sana ka gikale leche matindo tindo. Joints, kata kar joints. Koro yudo ka remo kae 90% mar remo en plasma. And ka ng'ato omodho pi, tiyudo ka otemo dilute
remo ka mondo kik bed ni en remo puta ke kale mo be ko puta enya to koring medo madwarore obedo mapek koro kata kadundo goe to konyal kere kata konyal ngeyo maber ko edo ka ithuolo ma ngama ne gitu ma sickle cell omodho pi to miyo remo ok bed mopoto kata mapek ahinya and oketo cells ma abnormal ma bedo nyalo makore ginyalo bedo gi space like ginyalo were matin then ginyalo chako rengo sama gichako rengo rem biro chako dok piny nikech gima ne kelo rem ahinya en ni adundo goyo remo to remo ok kal nikech nitiere gimogeng'e sama gino geng'e rem nitiere kanyo jatuo ni winjo rem kabisa to emiyo kata ka thuolo ma ng'ato kelo hospital tedo ka the first thing ma daktari biro timone en to mondo miye yath mar rem ando miye pi Sami timo kamano ikonyo ng'ane kabisa nekech itemo golo ne pek kata lit mowinjo kokalo kuom rem nekech red blood cells no omakore nekech remo bet pek kamano. Ilero na maber mokalo kenda duoke ro kamano. En awareness month. Collins, en ang'o midwa ni oganda wa ong'e kotenre kod sickle cell? Nikech wadwa ni mondo mi wapuonj oganda, ino wuon kaka warrior, ino wuon kaka jalweny, dipuonj oganda ang'o kotenre kod sickle cell? Adwa ni jonge ni sickle cell er tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Mano mama gi baba gitewre gipimre mondo ging'e. Gimoro be ji apani dakteche gi kila ng'ato onego temo ng'e kaka inyalo kony ng'ama nigi sickle cell sana kochako winjo rem. Ero kamana ahinya. Linda, e kind mama nigi baba ni ne oyudi ng'ama ne oting'o sickle cell? Koso king'eyo? Oking'eyo? To bok idwa ng'eyo donge? Adwa ng'eyo nikech ano katuoraga sana. Koro mano nyisowa ni babwa nigi matin, mamwa nigi matin, kata mamwa nyalo bedo ni ongego. Koro babwa ema nigo. Ang'o michich ni babwa ema nyalo bedo go? Nikech wan ji ariyo e family na ma wan gi sickle cell. Nyako maduong' ma oseyudo nyathi to nyathine be noyud ni nigo. En higni 4 sani. Nyathine? Korgi mamwa an pok aneno ng'ato matuore sana, lakini korgi babwa an gi nerana mane ngi leg ulcer. To leg ulcer en one of the side effects ka ng'ato nigi alama ma ok chang. To mano be bedoga e josiklers. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Sickle Cell Awareness Month. Wadwa ni wapuonjre, wadwa ni walandi injili ni mapek ni en kod thieth, nitiere yedhe ma ng'ato nyalo muonyo kata doko ni ok nyal thiedhe morum, to nitiere yedhe ma ng'ato nyalo muonyo kendo ngima ni nyalo dhi maber. Yena wakawiyo ka waduogo tabro ya online kendo ibro tudori kod warriors ma wantiere go e studio, penj gi penjo ma diher penjogi mondo mwayud kaka wakonyre. Kikisudi. Umefikiria matumizi ya hii pesa, Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue 1,000,000. Mimi naitwa Kefa Kotooko kutoka Rongo. Nafanya kazi ya mechanic, natengeneza pikipiki. Mimi ni mshindi wa 5 million Shinda Mamili Shine Kenya. Vile nilianza kuingia kwa hii mchezo, niliona kwa TV. Nilibuy credit, kabuy bundle kwa Safaricom. Mpaka siku moja nikapigiwa simu kwa Safaricom, mimi ndio mshindi wa 5 million. After confirm hii pesa ni ukweli, nilifikiria
kufanya biashara yangu ya hii ya mechanic, nifungulie bibi duka, nijenge nyumba. Hiyo ndio ilikuja kwa akili yangu. Today we celebrate not just a single winner, who of course is important, the main grand winner, but the impact of the campaign that has touched millions of lives in every corner of the country. Hii 1 million ya community nitasaidia Kitere Primary kujenga Nile floor, tawawekea desk. Hii maji yenye tutapampa hapa iende huku, itasaidia watoto wa zaidi ya 1,000 na community yenye iko karibu na hii area. Asante sana Safaricom kunitunza nikuwe mshindi wa milioni 5. Nashukuru kabisa. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Ne en yuaruok mapeke kind obila kod jopuonj mbalariany mano bago ng'anyi boma Nairobi mawayo kama kuomgi oyudo hinyruok. This is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House. Senator Danson Mungatana opedho paro e od bura mar twak ewi koso yie kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. These are fishing gears that are not allowed by law. And for some reason, it's like fishermen are using them, thereby destroying the resource. So our mandate, which is to conserve, we work very closely with them to ensure that whatever they put in the lake is what is legally allowed, so that we conserve the resource. Sirikal owango nede lupo mabandia ma osemako jolupo ma Homa Bay katiyo godo e tok chik. Penje laktar ko kaliramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Ka uno aonge kod lakteche, antiere kod warriors, antiere kod jolweny makedo chandruok mar sickle cell. Amor mokalo kod chir magintiere godo kendo gineno ni ngimagi nyaka dhi nyime e yo makare. Otieno, pod in school koso? Isetieko school? Natieko high school 2022. Kasto bang' mano nachako timo gima nahero ma en digital media. Koro nayao online TV
madhi mbele sani watimoga celebrity interviews iluonge ni Lloyds TV. Wow. Yes. Congratulations. Asante. Dhia kaka wadhino. Sawa sawa. Erokamano. Seche ma ng'ato chich ni nyathine nyalo bedo kod sickle cell. Thothne diagnosis itimo nang'o? Sama ng'ato chich ni en gi nyathini tuo mar sickle cell, nitiere rang'iny mopogore opogore minyalo ng'e godo ni nyathi kata ng'ato nigi tuo mar sickle cell disease. Wan kaka jochiw thieth kendo kaka jok madil gi tuo mar sickle cell, wanyisoga ji ni the best thing ma ng'ato nyalo timo en ni sama miyo pod yach kata sama miyo pek, onego bed ni ka nitie thuolo to onego gitim DNA test kata gigol nyiri mag remo mondo mi pim ka nyathini nitie gi tuo mar sickle cell, nikech mano gima nyalore. Kopogore gi mano, nyathi konyuol, nyithindo ma pod nitiere e bwo ndalo 28, inyalo timnegi test miluongo ni HB electrophoresis. Ma en thuolo mikawo remo kuom nyathi tidhi pimo e lab mondo ming'e ni to en gi sickle cell disease koso onge go, to ka en go to en gi type mane ma sickle cell disease, ke nitiere types ma tuoni mopogore opogore. Nitiere mager ahinya, nitiere ma ok ger, to nitiere gi ma kata ka ng'ato ni godo to ok nyal bedo ni obedo gi rem kata chandruoge ma jolweny mag tuo mar sickle cell osebedo ka nyisowa e studio kama wantiere ni. Kata kopogore gi mano, nyithindo kata joma dongo nitiere test mabe moko minyalo tim, kaka wantiere gi peripheral blood smear test, kama ng'ato dhi e lab tikawo remo kowuok e lwete tidhi pime lab mondo ming'e ni to en gi nyiriri mag tuo mar sickle cell koso onge godo. Nitiere mabe inyalo tim iluongo ni HB electrophoresis. Hapa ni wamake maka kanyo wawinje penjo nikech wayaw line mondo mi penji jolweny penjo mora mora. Halo, penji laktar? Erokamano. Apenjo niya. Machiegni? Ka jonyuol ema miyo nyathi kata gine sickle cell kado kuom jonyuol kadhir nyathi. Ang'o momiyo nyathi iyudo kamoro achiel momako to moko to onge godo? Does it mean ni samoro achiel kuom jonyuol omisbehave keny margi? Mar ariyo, pi ma imodho ka en e crisis, mane maber, maliet koso mang'ich? Mar adek, ere kaka inyalo ng'e ni janyuol ni ema ne responsible ma ochiwo gine cells mag sickle cell ne nyathi? Erokamano ahinya, abodugo iri. Kata kamano kar pi mimodho ni to ang' nami Collins ema mondo mi oduoki. Thothne seche imodho pi maliet mamor koso mang'ich koso teka ni en pi? Mamor. Pi mamor. Linda, ini modho maliet koso mang'ich koso mamor? Mang'ich teka ni en pi. Otieno, ini modho mane? Modho mamor kata maliet. Anyalo dwaro mang'ich lakini jomani buta ong'e ni giwacho ni mang'ich no ok ber, onyalo miyo gigo medo makore. Mamor no ber nikech onyalo miyo giwere. Koro an sana amodho ga mamor. Collins, ini modho mamor nikech ang'o? Kamana ka miade. Erokamano ahinya. Ang' naduogi iri. Openjo penjo adek motegno kar pi kanyo to jolweny oseduoko ni inyalo modho pi mora mora, mak mana ni ka ber to pi mamor ber. Miyo remo ka were mapiyo kendo mayot. Kamano. Koro penjo mokwongo nopenji ni ere kaka inyalo ng'eyo ni sickle cell wuok kuom janyuol mane. Akaw thuolo mondo mi aduok jawinjo kata jogo maneno wa ni tuo mar sickle cell en tuo mana kaka wasewacho ni mondo mi ng'ato bed tuo mar sickle cell nyalo bedo ni oyude kuom jonyuol duto te kata janyuol achiel. Koro e thuolo ma wantiere godo ni to wayawo it ogandawa mondo wanyisgi ni gima ber mondo ng'ato tim, nonego ji opimre mokwongo kapok gidonjo e keny. Nekech sama upimoru mokwongo to biro ng'eyo chalu, mung'e ni to en Felix ema nitie kod nyiriri kata tuo mar sickle cell e dende, koso en nyamiyo modwa donjo godo e kenyne. Sama giseng'e mano to gibiro bedo ka ging'eyo ni an
kata jal madonjogo e keny mantie gi tuo mar sickle cell. Kendo waselewo chien kata sewacho ni inyalo tim test kaka HB electrophoresis mondo ming'e ng'ama nitie gi tuo mar sickle cell. To penjo machielo mawinjo ka jawinjo chako penjo ni ere kaka ni to debed ni mondo mi nyathi obed gi tuo mar sickle cell debed ni janyuol owuotho oko koso janyuol ok owuotho oko. Kada wacho ni e thuolo ma ji ok ong'eyo ni ng'ama nitie gi tuo mar sickle cell e ot ka to blames nyalo bedo mang'eny. Anyalo blame madam madonjo godo e keny ni samoro wuotho oko an aonge godo, kata madam nyalo blame ni an ema ntiere gi tuo mar sickle cell. Omiyo e thuolo ma ji dwa donjo e keny anyalo wacho maber ahinya ni gima ber mondo ji ong'e ni ji kuongo pimre. An kaka achiel kuom jothieth nikech ang'eyo lit ma jo sickle cell disease kalie. Ne watimo test mane wang'ere, omiyo ne wang'eyo ni kwadonjo e keny to wang'eyo ni ang'o gang'o monego watim kata ere kaka chalwa bedo. Koro sickle cell en gima wuok kuom janyuol to nyaka tem pim mondo ming'e ng'ama ni kode. Abro kawo penjo. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar. Apenjo jalony niya. An gi nyathi ma jahiga 10. To en gi tuo mar sickle cell to pok okete yath. Gini nyalo biro affect. Jatuo manitie gi sickle cell iwacho ni e thuolo ming'eyo ni nyathi nigi tuo mar sickle cell onego inen kata idhi kode e ute mag thieth. Nikech ang'o? Ng'ama nitie gi tuo mar sickle cell mokwongo wang'eyo ni sickle cell gimonego oganda ong'e ni sama oketho red blood cells to even white blood cells kata roteke mag del be bedo piny. Omiyo ibo yudo ka jogo manitie gi tuo mar sickle cell thothne gibedo gi infection kata gituore sate. Kwa nyalo jiwo jawinjo ni gimonego tim nonego nyathini tere osiptal mondo mi dakteche nene mondo chak kete yadhe mimiyo jogo manigi tuo mar sickle cell kaka hydroxyurea kata kaka folic acid kendo ka gibed ni jawinjo no kuonde ma nitiere gi malaria kata madhonge deno ni malaria endemic zones to nego miye yedhe miluongo ni paludrin. Nikech paludrin gin tuo gin yedhe ma dhonge luongo ni malaria prophylaxis. Otemo geng'i mondo kik ibed gi malaria. And at the same time onego bed ni nyathini miyo antibiotics mondo mi oket kik obed ni otuore sate nikech ka ok otim kamano to nyathini biro bedo gi effect ma ikelo gi tuo mar sickle cell, either complication kata onyalo bedo ni kore nyathi ma sik tuore sate mara sama tin remo rumo e del, mara sama tin nyathi tuore, mara sama tin crisis nitiere. Koro ber ka nyathini kawo ngimane tikete at heart bato dakteche be wuotho kode kech oseyudore ni ka gi tuo mar sickle cell ji nyalo dak. Aseneno jotuo mar sickle cell mosechopo 50 years. So nyiso ni kiyude chon michako wuotho gi daktari chon kiyudo yedhe gi kitimo ni thieth mowinjore kaka imedo bedo kata kaka imedo dak to nyiso ni ngimani medre. To thuolo ma samoro koneni gi laktar moko tindi bo ka samoro gini nyalo kata mana goyi matek dichiel to ka koro thieth ni bedo matek. Kamano. Halo, penj laktar? Halo. Machiegni penj laktar? Iriyo na diruk. Ariyo maber machiegni. Mae Bernard Wuod Game Frembe. Machiegni Wuod Game. An gi penjo. To penjo ma an go en penjo machalo kama adwan jogo lera. Nitie wadina moko note nindo. To negi problem mar sickle cell. Sana una achiel kuom joma ne ringo kodgi kadhi e osiptal. To janyuol ne to onge sickle cell, wuon onge sickle cell, min onge sickle cell. Ang'o mane dikel sickle cell kuom rawere? Adwan mondo lera nikech an achiel reba ne ringo kodgi. To janyuol gi to ngima nyaka sani. Orang mane dikel sickle cell kuom to janyuol gi to onge go. Erokamano. Ang'o ma dine beni otimore ka? Gie thuolo ni gima onego wang'e ni tuo mar sickle cell en gima kata tuo ma nyithindo kata ji yudo kokalo kuom jonyuolgi.
either achiel kuom jonyuol nyalo bedo ni nitie gi tuo mar sickle cell and ok en gima yot ahinya mondo mi ng'ato yud tuo mar sickle cell koa kumoro mopogore gi jonyuol nikech it is an inherited blood disorder. E thuolo machon ji ne nyalo paro ni samoro nikech lony pok nobedo maber samoro inyalo medi remo ma ok opim kata ma ok ong'e ni nitie gi tuo mar sickle cell. But e kiwango ma wantiere ne gi lony ma wan godo kawuono, remo nyaka pim kendo nyaka ng'iye malong'o ma ji ng'e ni en remo maler ma onge gi tuo moro amora mane remo nyalo med ji. Koro gi thuolo ni ok yot ahinya mondo mi rule out ne kata iwach ni jonyuol ne onge gi tuo mar sickle cell. Samoro maybe ne ok ong'e kata samoro janyuol nitiere gi carrier nikech wanyalo ng'e ni samoro janyuol achiel na bet janyuol achiel nitie gi carrier. So iyudo ka e thuolo ma joma chal kamago nitiere keny nyaka bed ni nitiere trait kata nitiere nyiriri moko mag tuo mar sickle cell manya bed ni oa kuom achiel kuom jonyuol ka ok jonyuol duto te. But tuo mar sickle cell nyaka bed ni oa kuom jonyuol and samoro maybe ne ok ong'eyo ang'eya chon and that's why samoro ji nyalo ng'eyo ni ne onge ng'ama nigi tuo mar sickle cell. Seche mane wantiere yweyo ne wago mbaka gi yawagi napenjo kacha ni itimo research isomo mang'eny kotenore kod sickle cell kod weche makamago. Carrier en ang'o Otieno? Ka wacho ni ng'ane en carrier, mano en ng'at machal nade? Carrier kaka ng'eye en ng'ama onyalo bedo gi tuo mar sickle cell lakini ok onyal bedo gi gik ma kaka wan go kaka crisis. Yani ok nyal neno physically. Onge kod ranyisi. Ok nyal neno physically ranyisi go ni en carrier kata ni en gi sickle cell. Mano kaka an understand. Yes. Carrier en ka janyuol otimo gimiluongo ni gene achiel kuom gene. Sickle cell en ga gi gene mag AA gi AS. Koro yudo ka janyuol ni S no e gene e trait. Koro janyuol ni ka en gi AS mano carrier. But ki in SS mano in ng'ama nigi sickle cell. Koro kaka ng'ama penjo no inyalo yudo ka jonyuol gi te ne gin AS. Koro gine mane ginyuolo nyithindo man SSSS. But be inyalo yudo ni koro sama itimo biology mitemo igoro genes gi no igoro gi e school inyalo yudo ni ibo nyuolo nyithindo kata 4 mokwongo 4 to gibedo gi sickle cell but kinyuolo mar 5 onyalo bedo gi sickle cell. Koro gini en ga obedo ga randomized. Iwacho ga ni science en gima fane nikech inyalo nyuolo mokwongo nigo mar 2 nigo yani okawo form moro amora. Koro ok inyal wacho ahinya ni en maybe ni janyuol achiel nowuotho oko marache kamana ka el wach carrier. Aneno kisomo weche mag sickle cell kendo study maber mokalo. Kibodonje kenye ibro neno ni itimo screening kaka jalonywa wacho koso inje katika ni korisi yudo madam moro ma wang'e lere town. Nyaka tim screening. Nikech ang'o? Ananyalo wacho ni rem makadhe okonego kata adui na okonego kadhe gi makadhe. Thothne uyudo yedhe gi kanye Linda? Ahero chuny ma intiere godo. Uyudo yedhe kanye Linda? Yedhe wayudo hospital ma kiyudo crisis tidhiye. Ok inyal yudo yedhe gi private hospital moko ongego, public emanigo. To nyaka ndikni yath ekidhi nyiewo. Ote mane ma ditero ko kacha ni public maneno chendo ni mondo mi uwinji kaka ginyalo support jogo mantiere kod sickle cell gimonego be ni ging'eyo en ang'o Otieno. Wabo kete kata nus dakika. Ote manyalo ng'iso joma ni public king'eyo ng'ama nigi sickle cell kata kineno ng'ama nigi sickle cell ok onego iwuo kuome marach. Onego kata ibed joma achiel kuome manyalo jiwe ng'ise ni item kama kata ken gi rem tinyalo konye, inyalo ng'iyo kaka inyalo konye kata kinyalo manyo ne thieth. Nikech kaka jowetega gi osewacho en pain, en rem ma ok inyal dwa kata kaka Collins wacho ni kata dwi ni owinji nikech en gima lit sana. Koro ing'e ni sama koro iwinjo lit no to ng'ato be wuoyo marach ama ong'isi weche omedo hinyi. Koro medo hinyi. Koro nego ging'e yani gimed jiwo joma chal kod. Collins wach mogik nus dakika. Anyalo simo lweta ne sirkal mar Kenya. Onego med create awareness. Agone Ramogiro kamano. Nyaka ne Ramogi chakre higa ka higa aseneno one particular show man wach sickle cell. Kata penj laktar ni aseneno sickle cell koro ma mar 3. Government wa onego tem o support jo sickle cell ahinya
An ane health sector but I support jok moko aneno ka gi support jogo gitemo but sickle cell awareness ni piny antie time ane gari nane ambulance itera hospital tawinjo ka daktari penjo nyawadgi ne daktari mamzungu openjo nyawadgi ni how is this managed koro doka awareness nen chien kabisa to maone 2022 koro nyaso ni government onego temo otim awareness ainya alafu iyudo ka gimokel mar shift ni madhi replace NHIF giwacho ni NHIF gine sickle cell gidhi cover 6,800 kende mano pesa matin kabisa gitem gingi ka jo sickle cell kanyo ero kamana enya Linda ine matieko kodi anyalo wacho ni jo sickle cell need support mang'eny both hospital wise gi oko mar hospital nikech inyalo yudo crisis kamora sasaya okadhi mi thuolo mondo mi wach mogik kata kamano ka inyalo kete gi nus dakika ngo minyalo wacho nwa mogik wabo bedo kod chenro machielo. Tuo mar sickle cell onego bed supported sana nikech jok man gi tuo mar sickle cell kale rem gi chandruok mopogore opogore and this support ne ka in ng'at manyalo donate remo onego donate remo mondo mi jok man gi tuo mar sickle cell nikech achiel kuom management mar gi en medo gi remo mondo mi kik kos remo ka gidhi hospital ka gidwaro mondo mi thiedhgi. Aka thuolo ni maduoko nwero kamano makende. I'm super proud of tich mutiyo kaka warriors. Medura meda dhi nyime, medura meda wuoyo goganda mondo mi ging'e ni kata ng'ato ntiere kod sickle cell pod onyalo dhi nyime yo makare. Otieno, Collins, Felix, Linda, amor kodu un warriors. Nyaka wadhi adhiya nyime kanyakla donge. Penj laktar ko kalera mogi TV kawacho ni ngima en mwandu. En sickle cell awareness month. Kiwinjo ni ng'ato ntiere kod sickle cell miye sir, miye support e yo mora mora ma inyalo miye support. Ne jogo picha mawa ne ji duto tende momiyo chenro ni obedo kare eruru kamano mang'eny. Ani lunga ni Ruth Otieno, oriti uru masane. Thank you good people. Asante.